Odiechieng' machielo mwabedo kod chenro mar penj laktar kokalo RAMOGI TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andrutho Tieno kendo aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni en chenro maloko ngima oganda wa e yore mopogore opogore. Wapuonjore malach kendo wagolo dok e itwa. Wang'iyo kaka onego bed ni warito dendwa kendo wabedo kod del makare matiyo maber. Antiere kod mor mokalo ni wendo wa kendo daktari marwa wadhi tudore godo kowuok e chuny boma ma Kisumu. Amosi ni misawa daktari machiegni chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono kata doko ni wang'ei tibo nyiso johera mar chenro ni nyingi ng'a, in nyakanye, in laktar molonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Hello, erokamano Ruth. Ago erokamano kuom rwaka odhiambo ma kawuono. An iluonga ni Dr. Corazon Dea kendo an daktari mane puonjruok mar bedo jayeng'o kata general surgeon kendo ka sani tatiyo Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital. Amor mar bedo kodi e chenro odiechieng' ma kawuono Dr. Corazon Dea. Ageno ni Kisumu dhi maber, Nairobi kod alwora mare ng'ich mokalo kendo daher mondo mwago mbaka kotenore kod chenro ma kawuono. Wadendo kata ni Chilo e kedhno. Chilo e kedhno mane twakwa odiechieng' ma kawuono. Wabo chako ni kedhno en ang'o to yudore kanye del kaito koka wabo dhi nyime kod chenro ni machiegni Dr. Dea. Erokamano Ruth. Kedhno kata gi dho Kizungu waluongo ni bile. Kendo dholuo luongo ni ot mar kedhno kata gall bladder iluongo ni rakan mar kedhno. Kedhno ni en gima wuok e dend dhano, kuma wuoke ilose e liver kata chuny. E chuny kanyo ilose, nitie gik mang'eny ma ilose go ma del lose makete iye. Kose lose e liver, kal rakan ne cha en kumikane. Koro sasa ma kichamo gimoro, kata kichamo gima nigi fat kata proteins, okonyo e digestion mar fat. Koro seche ma wang'i oneno chiemo, to buongo ng'iso gall bladder, ma be waluongo gi rakan mar kedhno, mondo gol kedhno, nikech kedhno ni en muhimu e digestion mar fat. Koro ka wang'i oseneno chiemo kata kisechame, mo buongo ong'iso gall bladder ni mondo gol kedhno, to koro chako gimiluongo ni contraction kata odiyore mondo gol kedhno. Koro kedhno ni kosewuok e rakan ne cha to lor piny, nitie kaka obiro motudre gi nyombich kuma chiemo ntiere. Koro e nyombich kae ma koro konyogo mondo nyos fats. Kosenyoso fats go matindo tindo to fats go del nitie kaka nyalo kawogi. Erokamano ahinya ma kawuono wadwa ng'iyo gallstones nikech wantiere kod gall bladder ma bende en rakana mar kedhno ma bende pimonwa kacha tij kedhno ma bende nyisowa kacha ni en mar konyo e rego chiemo ahinya mo ma bende ntiere e chiemo ma wachamo. Koro chilo manyalo bedo ei kedhno ni ma bende wuok e rakan mar kedhno ka wang'o oseneno chiemo, chilo ni thothne othoro akanye Dr. Corazon? Koro gima timore samiloso kedhno, ntiere gik miketo iye. Kaka dawach ni samidwa loso kata chai, mondo ji omadhe nyalo medo sukari moro iye, imedo majan moro iye. Koro en gima chalo pi. Koro wakawo ranyisi mar nyuka. Nyuka seche moko inyalo lose to kikete okwe to bedo mabet tek. Kendo kochako budho sana, obedo gima koro moko. Koro nitie gik manyalo timore e dend dhano, mamiyo kedhno ni koro koring maber kaka onego ringi, kaka onego wuoge e liver makane e gall bladder, ma gall bladder cha dire mondo gole oko. Koro gigi kotimore kuom dhano to seche moko kedhno ni poto. Koro nitie gimiluongo ni saturation. Anything ko saturate eventually kata bang'e olokore gima chalo kidi. Koro mane gima miyo kedhno ni koro lokore gima dwa bedo matek. Seche moko bedo mana mopoto machalo nyuka, mabe waluongo ni sludge, lakini chopo kuma koro bedo kidi, ma koro waluongo ni gallstones. Makamane kako timore to ma akawga
thuolo marom nade mondo mi ochak poto, kaito bende ibiro nyisowa ni thothne ang'o manyalo donjo iye makethe mondo mi ochak poto makoro olokre ka kidi ma waluongo ni gallstones, daktari? Koro achiel kuom gik manyalo miyo ng'ato kedhno ne olokre kaka kidi gin gima miyo flow kata lor mar gino dok chien, mano mokwongo. Mar ariyo en gima miyo gallbladder kata store mar kedhno ok nyal gole mapiyo piyo. Koro achiel kuom gigo en kaka hormones miluongo ni progesterone. Progesterone duoko contraction kata birruok mar gallbladder piny. Koduoko birruok mare no piny, to kedhno nyalo bedo kopoto. Nitiere bende achiel kuom gik maloso kedhno miluongo ni cholesterol. Gimoro amora matimre dendi mamiyo cholesterol dhi malo bende nyalo miyo ibed gi chance mar loso kidigo kata kidi mar kedhno. Bemomiyo yudo ka ginie kwang'iyo kaka otimore, wanyalo wacho no ng'eny kuom joma mine, nikech kwang'iyo hormones mar estrogen gi progesterone naturally gi ng'eny kuom joma mine. Kendo kichaki ng'iyo kendo mine mapek hormones gi bende dhi malo kuomgi. Sama ng'ato pek, hormones gi dhi malo, gikonyo mar rito nyathi. Koro iyudo ka joma pek bende thoro loso kidi mar kedhno no. Kopogore gi mano, nitie yore moko be manyalo miyo ibed gi risk mar bedo gi kitegie. Mokwongo nyalo bedo e family ni. Koro kiyudo ng'ama seche moko mama gi, nergi, wuon gi ne nigi gallstones, in bi yudo ka yot mondo iyud gallstones. Joma nigi tuo mar sukari bende osenyisore ni giyudo gallstones mayot. Mar adek en obesity. Obesity kata bedo gi del mabet duong'. Pile kwaneno jotuo, tek mondo iyud ng'ama dende tin kata ng'ama randere man gi kite mag kedhno ni. Mabe wawachoga ni jatuo man gi gallstone ndalo mang'eny en ng'ama mama manie higni mar 40 kadhi mbele kata 30 gi gimoro, mabeto chiemo maber, wawacho ni fat, kendo wachako wacho ni fertile, tiende ni ene age moro ike entie ndalo ma onyalo nyuol, ma nyuol yot ahinya. Ma kata gi kisungu wacho ni female, fat and fertile. Mano gima mago kore mana jatuo makineno ting'e ni mae kong'isi symptoms ge tiwacho ni mae most likely en ng'ama nigi tuo mar kedhno. Erokamano ahinya. Chieng' penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Corazon Deya e studio wa Kisumu, kendo wang'iyo kite mag kedhno kata gallstones ma bende opimonwa gimomiyo githoro bedo. Opimonwa kata ni gino manyalo miyo kedhno poto kata manyalo miyo ok oring maber ang' miyo gilokore motegno kaka kidi kaito ok gibiringo maber. Opimonwa jogo bende mantiere ong'ala mamalo mar yudo kite mag kedhno wadendo kacha ni gallstones. Daktari, ponono ni ng'ato nitiere kod chandruogni, ang'o madhi timore dende? Gini nyalo kelo hijruok mage e del, nikech wang'eyo ni gimoko onego bed e del kata gimoko onego bed ni timore e del. Kotimore e del to dhi kelo chandruok. Seche mantiere kod gallstones, chandruoge mage ma idhi bedo godo? Koro sama ng'ato nigi gallstones ei rakan mar kedhno, seche modwaro mochiemo mara kancha chako biyo mondo gol kedhno, gima timore ni kidi cha wuok to dhi dino dho rakancha. Koro kodino kanyo to kedhno makoro machalo pi ok nyal kalo. Koro omedo contract kata omedo biyore mondo kedhno kadhi. Ndalo mang'eny yudo ka ng'ato ochielo ringe moro kata ochielo gimoro mamit mondo cham. Kosechamo to oyweyo matin kasto iye chako rame. Ijni orami e korachich piny mar ng'ede. Bendo nyalo biro gi yo kadho chunyi koni.
Seche moko be yudo ko odok nyaka e ng'eyi. Koro jatuo bong'isi ni gini rama, orama e iya ka, obiro e chunya, kendo odhi nyaka e ng'eya. Remb ni e kako biro, ochako mos, wanyalo luongo ni dull pain. But with the time oidho malo. Kendo oidho ma koro okasi, koro rami kabisa. Bang' dakika moko 20, kendo chako dok piny, koro bedo dull. Waluongo, rem ni waluongo ni biliary colic. Bang' kosedok piny ni, to chako bet gimoro 5 to 6 hours. Then olal. En gimok timi pile, onyalo goyi kawuono, ibidho ndalo moko chako goyi. Characteristic ne waluongo ni biliary colic. Kopogore gi mano, boyudo ka jatuo seche moko wacho ni en gi heartburn, owinjo ka kore wang', owinjo ka iye okorore, owinjo ka gima iye okorore. Seche moko be ng'ato nyalo wacho ni owinjo ka gima odwa ng'ok, jomoko bende nyalo ng'ok. Mane kaka rem no timo ng'ato. Mama no en achiel kuom ranyisi ma ka iwinje dendi to nego be ni chich ni nyaka bed ni intiere kod kite mag kedhno kata gallstones. Kaiti pimo nwa kacha ni onyalo chako mos kato chako idho bang' seche moko chako lal. E seche ma ochako mos ang'o matimore nikech waseyudo kacha ni samoro kite gi odhi odino kama kedhno ni onego be ni wuok godo to ento pod kanecha to pod medo diore mondo mi ogol kedhno moko. Ang'a timore e seche ma remni otin kae to medore, kae to chako dok piny. Process mane madhi nyime gi lak seche gi daktari? Koro gima timore seche go en ni rakan cha temo mondo gol kedhno mondo odhiye nyombich okony gi digestion mar chiemo miya chamo cha. Koro gimoro amora chako ga gi kinda, ichako mos, then itemo ni med kindani, to kineno ka wach ni koro otamo wang'i to contraction kata birruok dok chien, then rem bro rumo ni bang' seche moko. Oh, mama ne gima timore, kedhno dwa no wuogi, oneno kodinne kato koro odok piny koro oko wuogi. E seche mama timore Dr. Deya, to nitiere chiemo manonego bed ni kedhno ni rego h. Chiemo ni koro bro bedo kanyo ma koro okoregore kako winjore nikech kedhno monego be ni konye rege oko wuok kaka dwarore. Ang'a dhi timore ne chiemo no ni tango ma dhi timore e dend jatuo seche mama timore? Koro gima timore ni pile ka pile nitie kedhno ma chuny kata liver golo ma en okalo. To mondo kichamo chiemo mang'eny, igolo kedhno moko mang'eny makonyo mawuok e rakan mar kedhno ni. Koro tije en mi mondo kony. Gima nyalo timore, nyalo yudo ka kichamo chiemo mang'eny gi mo, tiyudo ka seche moko oko ni wuok mabet ma waluongo ni pel, dwa chalo ka gima oko bedo absorbed kabisa. Ya lakini mano ka pod ng'ato ni agi symptom, to ok bed very common, nikech pod del neno kaka nyalo timo tijni. Koro gimoro kendo madwa wacho e wach kite mag kedhno gi. En gima yudore kuom ji mang'eny. Nitie joma ni kodgi to onge gimoro amora ma giwinje dendgi, mabe waluongo ni asymptomatic. Then nitie jok ma ni kodgi to koro yudo ranyisi ma koro waluongo ni biliary colic ni. Jok ma onge gi ranyisi, ng'eny gi nyalo dak ma ok gin yudo rem. Kendo gin maybe ko odhi osiptal ne gima opogore, ogoye picha e kineno kitegi. Gin jok ma gin iwe gigawe, waluongo ni watch and wait. Kapo no yudo ranyisi gie to biro. Ei jok ma osechako yudo ranyisi, gin kiseyudo ranyisi achiel, yot mondo ichak yud moro e the same year kata e higano. To ka gisechako yude kamano bende, yot mondo giyud complications moko matimore kaluwore gi tuoni. Koro mano emomiyo ka ng'ato nigi kosechako yudo ranyisi to ber mondo one daktari.
Chenden penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Inyalo tudori kodwa e yor SMS, namba mar SMS en 23600. Inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Ramogi TV #penj laktar. Bende inyalo tudori kodwa kokalo YouTube. Wakaw yweyo mana matino no waduogo kata wadhi nyime kod twagni gin Chilo mantiere kedhno ka wanyalo dendo gi kacha ni gallstones ma bende daktari osepimonwa kaka biro kod jogo mathoro yudo chandruogni. Kik idhi mabor, kik isud kata matin. Tarehe 6 Agosti, barabara zote zitaelekea Kasarani. Vijana mko tayari? Kutakuwa na shamra, vigelegele na hutuba moto. Ni mkutano mkubwa zaidi wa Azimio la Umoja. Njooni tujumuike na Mheshimiwa Raila Odinga, Martha Karua na vigogo wote wa Azimio kuanzia saa 4 asubuhi. Njooni tukamilishe kampeni zetu in style. Fikeni nyote tumbariki baba na Martha. Leo ni leo. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nakuru City. Chebunili. Ngozi Mara. Mwenye uwezo kipekee. Chebunili. What a music. Kwa barabara na viwanda. Chebunili. Hospitali zimejengwa. Chebunili. Elimu bora tunapata. Chebunili. Wewe nini unangoja? Chebunili. Naomba kuchukua nafasi hii kuwasihi wakaaji na wapiga kura wote wa Nakuru ifikapo tarehe 9 waweze kutukumbuka katika awamu yetu ya pili, tuweze kukamilisha miradi ambayo tumeanzisha tayari hapa kwetu Nakuru. Kura ni kwa ligi njui. Ameonyesha uwezo wake, uwezo kipekee. Tunamrudisha li. Wacha kazi iendelee mbele. Mchapa kazi na bidii. Ungana nasi tusonge mbele. Erokamano kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Deya kendo wang'iyo Chilo mag kedhno. Kisungu luongo gi ni gallstones, giyudore e dag kedhno, mabende waluongo kacha ni gallbladder. Opimonwa kacha kaka gigitimore. Kaeto ranyisi mabende kiwinjo tinyalo chich ni nyaka bedi ni gimoro osechako bedo marach. Kuom ranyisi wacho ni biro winjo lit e kor ka chich kadhi nyaka kadier ng'ei kata e dhod chunyi kaachiel kod chunyi mating'ore kod heartburn. Daktari kapod wantiere ranyisi mage bende maka ng'ato winje dende to nyalo bedo ni ochich ni entiere kod kite e kedhno kata kedhno molokore matek kaka kidi.
Mana kaka ne wasewacho, ranyisi mokwongo en mana lit, no? Rem ma iwinjo no. Ji mang'eny wuotho kodgi ok ging'eyo ni gin kodgi kapok gichako winjo rem. Lakini joma winjo rem en rem mabiro omako iyi, korachich, piny mar ng'edeni. Kendo rem ni biro nyaka e dho chunyi. Seche moko iwinjo ka jatuo wacho no dhi nyaka e ng'eye. En rem mabiro, obiro mos, ochako rem mos, kasto idho malo. Kose idho malo bet dakika moko 20 seche modhi malo no. Bang'e no ochako duogo piny, lakini pod obet kuom seche moko 5 kata 6, then olal. Obiro seche ma kisechiemo ni ichiemo ibet iyweyo mapiny ni kasto chaki. Wamule gallstones kata kite kedhno malokore kite kuom joma mine mapek. Mine mapek gin moko kuom ji mani wacho ni thoro yudo chandruogni. Kotenore kod hormones mantiere dend joma mine mapek, kotenore kod ratil ma samoro medore kuom mine mapek kod gik makamago. Wamule kod chandruok ma ng'ama miyo ni nyalo bedo godo seche mopek ni tentiere kod gallstones. Kuom mine mapek, king'iyo risk factors, chal gi ng'ata ng'ata ma wuotho chuo kata mon. Lakini nitie ariyo mamiyo ng'ama pek risk ne medore moingo kila ng'ata ng'ata. Ka in ng'ama mama, sama pok imako ich, ka ne in obese kata ne ratindi ne ni malo ahinya, yudore ni ka in gi ich, yot mondo iyud kitegie. Mar ariyo, luwore gi nyodoni kata parity. Isebedo gi nyithindo adi. Jomo sebedo gi nyithindo mang'eny, yot mondo oyudi stones gie, kata kite mag kedhno, moingo ng'ama maybe mae ich ne mokwongo. Mama luwore kod in janyodo adi, ratil mar del. Mano miyo yot mondo ng'ama mama man gi ich mondo yud kitegi. Koro kaluwore gi ranyisi chala gi ng'at moro ma ng'ama onge gi ng'ama ok pek. Obro winjo lit kata rem e iye, obotimore obiro nyaka e dho chunyi, kendo nyalo dhi nyaka e ng'eyi. Koro gimomiyo e mine ma pek nyaka gibed ging'i gini maber, nikech nitiere tuoche moko bende mabiro ka ng'ato pek, manyalo wuondore ni chal gi shida mag kitegie. Achiel kuom gi en kaka placenta kowuok chon. Iluongo ni placenta abruptio. Onego bed mano pudhore seche ma nyathi osewuok cha. Mano achiel kuom gik manyalo miyo ng'ama mama yud rem machal kamano. Mar ariyo, nitiere tuo mar pressure, waluongo ni preeclampsia. Bende mohero mine mapek. Obiro gato nitie gimotimo e chuny. Wan te wang'e ni chuny nitie korachich mar i ng'ato. Koro mama nyalo winjo ka iye korachich rame, onyalo bedo no chal kaka tuo mar kedhno timore, lakini opogore. Koro ng'ama miyo mapek ka nigi tuo ailano, kata ranyisi ailagi, ber kodhi osiptal mondo ng'iye. Gimomiyo nyaka ng'iye mathiedhe, mokwongo, tuo ni rem mar biliary colic ni kochaki, yot mondo duogi. Kwa mine mochako ka pod iye gi tin kata first trimester, oduogo ga ding'eny kapok ochopo seche ma nyathi onego bed ni koro biro. Kendo seyud ni okelo muoch machon, mabiro chon, kapok nyathi ochopo seche monego nyuole. Koro mane gimomiyo mine gi nyaka dhi osiptal, nyaka ng'igi maber, ma ng'i thieth minyalo migi. Dr. Dayapo nono ni ng'ato winjo ranyisi gi duto te, ma ochich ni nyaka bed ni nitiere kod kite e dag kedhno kata gallstones e gallbladder. Owinjo chuny mating'ore, owinjo leny mane wawacho cha, kae to obiro ir laktar kaka Dr. Daya gini. Ere kaka tuoni itimo ne pima, ere kaka itimo ne diagnosis mondo mi ofweny ni maene, nikech ipimo nwa kacha ni nitiere tuoche moko kachiel kod chandruoge mamoko mabede biro kama to samoro ok en ma en itime nang'o, itimo pimo ni nang'o daktari? Koro jatuo kobiro ir daktari, gimokwongo pile wakawo gimiluongo ni history.
jatuo ng'isi ni anto rem nani biro kama, orumo kama, nitie rem mabiro to kata kidolori to dok piny, kinyeo pen kila moro to dok piny. To jatuo ng'isi ni rem nani kobiro, obiro ka chiema ni okodog piny, obet kuom seche 5 kama to chako lal. Koro mago gik ma daktari bo penjo. Mar ariyo daktari bro timo gimiluongo ni examination. Obong'i ndalo mang'eny seche ka jatuo biro, king'iyo ki examine igi, ranyisi ok bedga mang'eny. Seche kata kimulo iye onge lit moro, lakini jatuo bong'isi ni gini ncha rama. Test mag remo bende ka ng'ato niya gi kite mag kedhno kende maonge infection mosedonje, ng'enyne gibedo manormal, ma onge gimoro e test mar remo mabong'isi ni kedhno ni mamani nigi kite mag kedhno. Nitiere mana seche ma kidinie kowuok ei dage kachacha modonjo kumiluongo ni odundu makoro kele ei nyombich. Odundu ni kokwamo kanyo makoro odino ne kedhno kata mawuok e liver, koro onge kedhno makalo kadhi e nyombich. Sechego emonyalo ng'isi ranyisi moko kitimo test mar remo mang'iyo liver kata tich mar liver. Otherwise ndalo mang'eny ka ng'ato onge gi ni onge mokwamo kanyo, test gi mag remo beda manormal. Koro kwasetimo test mag remo gi, test ma wanya timo kendo mwahero timo en ultrasound mar ich. Koro ultrasound mar ich nie ema biro ng'isi, bong'iyo picha mar dag kedhno kachacha. Koro samong'iye ne oyud ka kite nie iye. Koro koyud ka kite nie iye, eming'ego ni jatuo ni kara kite gie emosebedo ka thago. Nitie test moko minyalo tim ma CT scan, nitie mag MRI, lakini ultrasound kende oromo timo diagnosis mar kite mag kedhno. Erokamano nya daktari, wawuoyo kuom chilo mag kedhno kata kite kedhno malokore kite e denda. Wasewuoyo kendo wasedhi alanda e twang'ni. Daktari, aneno ka wantiere kod picha maro maber mokalo mabende nyiso kuma dag kedhno nitiere, nyiso nyaka odundu mar kedhno kaka owuok e dak kanyo modhi nyaka e ombich matindo mondo mi oyud kaka onyalo konyo e weche mag rego chiemo. Samoro nyalo kalo kodwa kanyo matin kapok wachako kawo simu kaachiel kod ote machuok, nikech aneno ka wantiere kod ote machuok mabende ji nitiere kod penjo madegi her mondo mi penji. Nyalo kalo kodwa mana matin kotenore kod picha ma wantiere godo, dag kedhno kuma entiere e del ka kod odundu mar dag kedhno kaka otudore nyaka kod ombich matindo. Dr. Dea? Yes, anyalo wacho. Koro kedhno kaka nawacho iloso e chuny kata liver. King'iyo pichano, nitiere organ mondik ni liver maduong'no. Mano e kuma ilose kedhno. Kowuok kanyo, olor mwalo, obire dage miluongo ni gallbladder, ma green no, man gi kala ma manjano. Kanye molore tikane. Mondo seche michiemo makoro chiemo ng'eny to dage nie bro biyore mondo gol kedhno, mondo kedhno luyore. Koro kamiluongo ni common bile duct emoluwo kobiro e nyombich. Patni mar nyombich moluworego iluongo ni duodenum. Koro gi duodenum kanye modonje. Kendo odundu motiyogo kapok ochopo e duodenum, ineno ka kendo nitie gimiluongo ni pancreas. Pancreas tije ogologa enzymes ma konyo digestion. Koro seche ma kedhno cha osenyoso fat, oketo gi ready mar ka pancreas kogolo juices ge mag digestion ka, to koro chiemo bedo digested maber. Aparo ni mano winjore.
Owinjore maler mokalo. Iwacho nwa kacha ni nyalo tim scan, inyalo pim remo mondo mi ong'iane kite kata kedhno molokore kitegi e del maber. Samoro de wantiere kod picha moro de waneno ranyisi mar pichni mag gallstones kaka ginyalo chalo e seche ma osegoe picha ma waneno ni ochal nade. Seche mwang'iyo picha no daktari ayudo ote mopogore opogore, ayudo ote mowuok na kuom Otis from Kisumu. Wacho kacha ni penjna laktar ni ka ng'ato tieko ndalo adek kapok odhi oko maduong', mabedo tudore kod wach kedhno ni ka okoti maber kata ka entiere kod kite koso. To ka ponono ni okotudore kode, en ang'o momiyo ng'ato nyalo tieko kata ndalo adek kapok odhi oko maduong'? Dr. Dea. Ng'ato nyalo tieko ndalo adek kapok oji opogore, mano gima nyaka wach mokwongo. Ng'ama normal dhiga nyalo dhi oko dichiel odiochieng'. Nitie joma ka pile kalo ndalo ariyo korka idhi, mano be wanyalo wacho ni normal kuomi. Lakini ka ng'ato koro wacho ni odhi ndalo adek to chiemo maber ma ok ni okokos chiemo, wanyalo wacho ni koro iye korore. Gik makoro ich gin gik mang'eny. Nitie gik mang'eny manyalo koro ich, manyalo kelo gimiluongo ni constipation. Koro mano gima ka iye korore to neno ka mano kawaida. Mane koro seche ma idhi manyo daktari mondo koro wang'i yang'e ni magi gin ang'o manyalo koro e dhano, nikech opogore kuom nyathi nitie gik makele, kuom ng'ama nyalo wacho ni rawera nitie gik makele, kuom ng'ama dichuo manie age kata mar 30 40s gik moko opogore, kendo kuom jodongo bende opogore. Koro kidhir daktari to magi gik ma ong'iyo te seche mopenji penjo. Ero kama na nyawa ka uyoyo mana matin mondo mwayude weche manyene yo machuok ka waduogo to wadhi nyime kod yudo penjo kowuok kuomi ka ponono ni nitiere gima diher mondo mi penj laktar, nikech chenro en penj laktar wang'iyo matut kotenore kod weche mag kedhno kachiel kod kedhno malokore matek ka kidi mwaluongo kata ni gallstones e chenro ma kawuono, miyo kik isud kata matin. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanathaminiwa. Nyumbani ni upendo, usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile, hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu. Ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani ni ujuzi wetu. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Japo tuna tofauti, kila mmoja wetu ana sauti. Tuinuane, ushirikiano wetu. Tuinuane na ukarimu wetu.
Kisumu. Kaka unyalo paro, kane wakao loch 2017, ne wayudo ka Kisumu ne rach kabisa. Dongruok duto ne ochung'. Ne watiyo matek kendo wasetimo kaka ne wasingoni. Waseloso yore, pi maler wasekeyo e kor gwenge atamalo 75. Taka makachok wasegolo duto te. Kuonde thieth mang'eny oseger kendo konyo jopiny. Wasebero sekta mar somb nyithindo chakre ECD, kama wasendiko jopuonje maromo 665 e yo maongirore kata permanent and pensionable. Scholarships kod bursaries ne nyithindwa mariek wasechiwo $609 e bwo higni 5 kende. Tich pod ng'eny kendo en mana Profesa Peter Anyang' Nyong'o ema nyalo tiye. Akwai mondo igo ombuchi ne Profesa Peter Anyang' Nyong'o kaka governor kod Raila Amolo Odinga kaka president kod lange duto te tarik 9 dwe mar 8. Wasetimo wadok timo. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Vote Azimio, vote Baba Namatha and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba Namatha, inawezekana. They tried to manipulate that contract. The court has said we should have the meeting in Nyayo Stadium. We are preparing to have the meeting in Nyayo Stadium. Jalup Jatend Kenya William Ruto golo ywak ni piny owacho temo thiro kenge mage mag manyo lemo mar tend Kenya. Walaro mamalucha kama kwa malukucha tupinga kama ile kuchalkoda. Apeleka ule karoko machunga. Gai mar Azimio la Umoja Raila Odinga limbene ma Kisumu omedo jiwo mbulu e yor 6 piece ma owacho ni biro miye teko kao sirikal. Jokor char mar lwasi yango ni kodhi medo chucho e kaunti ma Nairobi kod alworane nyaka dwe mar 9. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Corazon Deya kawatudore kode e chuny boma ma Kisumo kendo wang'iyo kite mantiere e dag kedhno madedo kacha ni gallstones. Daktari antiere kod penjo mopogore ka waboka penjo achiel kata 2 kaito wadhi nyime kod chenro wa odiechieng' ma kawuono. Ayudo penjo moro ka daktari mowuok na kuoma jahera mar chenro ni moro wacho na kacha ni amor gi chenro an gi penjo dho chunya siko manaka opong' ahinya kata bed manana chamo chiemo matin to winjo manaka dho chunya opong' kendo winjo ka gima winjo rem ma bende ntiere e buo iye korka chich koni debe ni maa en chandruogni koso. Anyalo wacho ni nitie possibility ni onyalo bedo, lakini nitie tuoche mang'eny manyalo nyisore kaka ranyisi mochiwogo. Nitie kata joma nigi ulcers be winjo kamano. Koro en gima ok inyal wacho ni anto an gi kidi kapoka iwuok mi dhi osiptal. To kata osiptal no kichopo, daktari bro pimi, obro test mag remo, obogo i picha. Mana seche mone kidi
ei rakan mar kedhno. Mane seche mowacho ni koro in gi kite mag kedhno. Erokamano ahinya mana ka otim nonro ma ogo picha mo yudi ko kinyalo wach ni intiere kodi kapok otim mano to fwenyo gi nyalo bedo matek matin. Daktari adoni mondo mang'e ne complications kapo nono ni ng'ato nitiere kod kitegi osepim mo yud ni entiere kodgi to samoro neno ni mondo mi omed dhi adhiya omed daka ni ko entiere kod paro ni samoro gigi biro rumo kendgi. Complications mage manyalo biro kod kitegi kapo nono ni ok othiedhi kata kapo nono ni ok ong'igi malong'o. Koro kidini ka en ei od kedhno kachacha oging'o flow mar kedhno mondo wuogi. Flow mar gimoro amora mane del ma en pi monego wuog oko kiging'o wuokne nikech dendwa yudo ka bakteria ntiere pile pile. Bakteria gi gintie ga en numbers mok kel tuo, waluongo gi ni normal flora. Nitie numbers ma ka gikadho to tuo koro biro. Koro king'iyo picha mokete e screen no, ka kidini oging'o odundu magolo kedhno cha, infection seche moko biro, mabe waluongo ni acute cholecystitis, mamako od kedhno nie. Seche makoro in gi infection ni, ibo yudo ka dendi bet maliet, ibedo gi ng'ok, iwinjo ka chunyi ting'ore ng'ok, kendo ich maremo cha be koro rami, makoro obudho. Pile pile orami to bang' seche moko 5 to lal. Sani koro yudo ka koro orami makoro kochung'. Kendo yudo ka dendi koro teko ni bende dok piny. En gima nyalo miyo kata idhi gi miluongo ni shock. Makoro pressure ni koro dhi piny. Kendo en complication marach ahinya. Manyaka iring ne osiptal. Mano achiel kuom complications momiyo sache ma ng'ato nigi kidigie e kedhno iyudo ka idwani mondo thiedhe mondo wuogi. Complication mar ariyo en ni kidini nyalo wuok modhi block odundu makoro waluongo ni common bile duct makoro golo kedhno te to kele nyombich. Seche moging'o odundu no koro kedhno ok kadhi, matiende ni koro chunyi kuma koro ilose kedhno nie nitie gimiluongo ni backflow. To backflow pile pile ketho ga organ maloso gimonego bedni owuog oko. Achiel kuom gima ng'ato nyalo birogo en ni wenge ne lokore maratong', waluongo ni jaundice, matiende ni bile manoselos kata kedhno ni koro ok okadh kabisa. Mano gima rach bende. Mar adek, kite moko nitie madongo makiyudo ni kidi en more than 3 centimeters. Kata ka ng'ato ok yud ranyisi mag rem cha, ka gibudho ahinya kuom higni, oseyud ni jotuo gi yudo kansa mar gallbladder. Koro kidi ailano kata jatuo onge gi ranyisi moro amora, gini gologi. Kidi gi be seche moko nyalo ga rego rakan ne cha moyudre ei nyombich. Koyudore ei nyombich, ka en kidi maduong' to oging'o nyombich bende. Koro kisechiemo, chiemo nego bed ni lore nyombich, absorption timore, ma koro chop kuma igolo oko. Seche moging'o nyombich nie, ibro bedo gi rem mar ich, seche moko ing'ok, ke chiemo koro ok kal maber. Waluongo ni gallstone ileus. Mateni koro nyombich ni ok ti kaka pile. Koro mago e achiel kuom complications mamiyo idwaro ni gini nyaka thiedhi mondo kik jatuo oyudgi. Complication moro kendo marach ahinya en iluongo ni pancreatitis. Kana wacho ni odundu makelo kedhno cha kapok ochopo e nyombich, odundu moro bende magolo juices makonyo gi digestion mar chiemo mawuok ei pancreas nitie kuma giriworego. Seche moko kidi biro to block odundu mar pancreas ni. Koro juices mag digestion ma pancreas oseloso ok nyal chopo e nyombich. Iyudo gimiluongo ni pancreatitis. Acute pancreatitis en tuo ma en emergency. Maka ng'ato nigo koko thiedhe maber onyalo wito ngimane. Koro magi e complications mamiyo tuo mar kite mag kedhno gie nyaka thiedhi ka ng'ato nigo.
Erokamano ahinya daktari lero maber mokalo. Wadonje ne e yore mag thieth mag kitegi daktari. Seche ma jatuo biro ka en gi biliary colic, ma en mana ranyisi ni ng'ani nigi kedhno. Mokwongo wachako gi thieth nikech jatuo samo biro iri ka en gi rem emodwa ni golne. Koro ibo chako gi thieth mar rem, imede pi seche moko. Ka kite gin matindo tindo, ma inyalo wach ni less than a centimeter, nitiere yedhe bende mitiyogo mondo o dissolve gi, mondo giwe bedo kite koro gilokre pipi. Ka kuom yedhe mitiyogo gi kuom joma mine man gi mapek, wang'eyo pile pile ni nitie yedhe ma ok tigo kuom mine mapek nikech ginyalo kelo chandruok kuom nyathi mapok onyuol. Matiende ni yedhe mag rem mimiyo mine mapek seche ma gin gi pek ok en kaka yedhe mimiyo ng'ata ma ok pek. Koro mano gima ng'ama pek nyaka ng'e, kata kodhi osiptal kik obed abeda dala nonyiewo yath moro amora, nodhi e kemis ni anto yan ni jarama, we akawo yadhni adhi amuony. Nyaka ochop e osiptal. Koro nyisore ni kata oseyudore ni biliary colic nie, kosechako timi kata ranyisi mag gi, yath ma nyoso kite cha maloke obedo pino, kuom jomoko otiyo, but kuom ji mang'eny ok oti. To kata kotiyo, iyudo ka ng'ani chances ge mar loso kite kendo ni malo. Koro the best miwacho ni ma treatment of choice en operation ma idhi tigolo gallbladder ni, kendo waluongo gi dho kizungu ni cholecystectomy. Koro cholecystectomy en operation minyalo tim ni inyalo yaw iyi, koro mano daktari ng'olo iyi, luwore gi incision ma daktari oyiero, obodhi to manyo dak mar kedhno nie tigole oko. Mano yo mar achiel mar thiedho. Yo mar ariyo mar thiedho, nikech sani piny olony, nitie gik miluongo ni minimal invasive procedures, ma laparoscopic surgery en achiel kuomgi. E laparoscopic surgery ok bi ng'ol incision maduong' e iyi, ibro mana los incision misoyogo kamera gi instruments ma idhi tigo e iyi. Laparoscopic surgery ka osedhi tigolo gallbladder, mano en be en thieth moro. Thieth moro be nitiere midhi adhiya gi machine ni en kamera mibo donjigo through e dhogi, odhi nyaka e iyi, kosedhi e iyi odonje nyombich, then iyudo kaka idonjo e odundu mane wawacho ka, mochope dak mar kedhno, kendo kidini inyalo rege, ma itiyogo mana ka kidi gin kidi matindo. E yore mag thieth gi te, nyaka ing'i jatuo ma iluongo ni patient selection. Iyiero jatuo kaluwore gi thieth midwa thiedhe. Erokamano ahinya daktari, daher mondo mi akawie thuolo ni mondo mi aduokni erokamano makende kuom bedo kodwa e chenro ma kawuono mar penj laktar. Kiyienwa to abro bedo kod chenro machielo mondo mi wang'iyane kaka itimo beroni, kendo wabro ng'iyane kaka inyalo gol dag kedhno ni to ng'ato pod dak adaka nikech en gima ni wachonwa ni en important e del ka. Seche mosegole kaka achiel kuom yore mag thieth, en ang'o mabro timore? Wabodhi nyime kod chenro ni tok kwasia yiero mana kiyienwa daktari, kendo aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. En ga morwa matudore kodi Dr. Corazon e chenro mar penj laktar. Ago erokamano. Erokamano ahinya daktari, oyie ni wabo bedo kod chenro ni kwasetieko yiero kendo wabo tieko chenro ni e yo makare mokalo. Kaka wachoga pile pile ni ngima en mwandu, tema tek mondo ming'e ngima ni gin kite manyalo kelo ni chandruok, kite manyalo kelo ni kansa, kite manyalo miyo ibed kod ranyisi mopogore opogore mag del. Emomiyo kidieny mar ariyo mar chenro ni kik bai. Mateye chenro ni en Andrutho Tieno. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani.